Mondo achak awene Jay nikech sa kech wabiro duogo e wiye. En wach broad based Victor. Wach broad based no wang'eyo. Aparo ni nitiere joma miyo kendo keto ODM kama tek. Mae gin yawa mane broad based nikech ka e nitiere sama jopiny ing'e ni josiasa Winnie gini samoro paro ni jopiny ok ong'e gima dhi mbele. Jopiny muneno gi ok ofuwo kata kineno ne gichot gibira kamano. Jogi nigi ting' mapek kabisa oko ka. Ma gima jogi penjo niya, e broad based muwachonwa ni wantiere ni fine. Ang'o ma waseyude? Wan gi dhano adek chiegni ang'wen ka e ma important e broad based ni. Achiel kuomgi en Opiyo Wandayi. Mar ariyo en John Mbadi mohero winjowa kendo winjo wach. Nitiere ng'at machielo ka e miluongo ni Atandi mochung' ne weche mag budget. Minyalo compare kidwa ng'iye to gi Ndindi Nyoro kaka ncha gigi chalo. Jopiny sani oseol gi wach mar paronwa ni wan e broad based. Nitiere nderni ma nyocha ne oketie budget. Oketgi kendo iwacho ni oketgi e budget to bende gedo gi osechakore. Akia ni nera mag ginene. Moro ma dalau cha gedo ne osechakore. Wepe wacho ni madala wach ni Kona kona ka Elija Kopolo. Kalmlandin namba lwak ka Elija Tingni ni kanyo. biro biro contractor osebedo identified aparo. Biro biro. Gin e Koro budget nyaka ni. sama walose ni pod biro biro. Budget nosechiw. Nyaka sama walose ni janyuol mokwamo gi nyathi sama wawuoyie ni. Mae juma mar ariyo nyaka ne yaw sikul. En okia wach mar Winnie Odinga. Be en okia wach mar ikone ni gole e ODM. En gima ong'eyo ni ngima pek to nyocha nonyise ni en e ang'owa? En e broad based. To jowagi king'iyo sani gima duong' ma koro giuso ma nyaka wawach negi en wach mar ang'owa? Piem e ndek kalapapla kama ng'ato piye. Jowagi nyaka koro lor gi a e ndege mondo mi jopiny odhi one ni kapok unyisowa ni udhi bargain gi Ruto 2027 ndege ni un emuch ndege ting'o ji adi? Ok ji adek ang'wen abich. Jopiny to kata ndege motamogi. Koro aparo ni gima nitiere kae Atandi bende koro nyaka ng'e ni gik mowacho manie budget gi bende gigi resonate gi jopiny nikech nitie sama jopiny biro chako penjore ni am injili ni useyalonwa kama ne Raila oweue wan be owewa gima koro wadwaro ni aiuru lorie ndege bi mondo mi unyiswa wach mar stima ni iwinjo ka ng'ato wacho kacha nitie kembe moko ma bende Siaya miwacho ni ging'eny mok adwa luongo nying gi machiwo taya michulo mos mos ni An mago ok chul mos mos. Nitiere taya moro ma pod ichiwo mos, ok adwa luongo nying kambi moro kae mondo kik ang' gichwada gi bil. Taya michulo mos mos ni sede e kor gweng' to sani obetie mang'eny nade Siaya gi Homa Bay kuma oaye ni ka sitima ni e kor gweng'. Onego ugol jowa e taya michulo mos mos, taya mar sola moro michulo mos mos ni. Eka wang'e ni sitima ochopo. Ugol daye e gini. Atandi koro owuogi e ji moko. Eh, nyaka wawachne. Lewni moko morwako mothiwi othiwi othiwi moko ma gine gigi. Moro mineno kadore machalo mbuta Lukaso gi. Sani koro ji dwaro tich. William Ruto osemiyogi tich. Kogik sa mana kaka nineno nyocha nwawacho ne Owalo, kibiro bang' higni ariyo ni idwa chung' president, ang'o mitimo? Atandi wabiro pimo gi Ndindi Njoro. Mbadi wabiro pimo pesa miwachonwa ni nitiere ni. Wandayi osewacho weche mag stima. Stima lal dala ka miyo modhi thurgi kaka niwinjo wacho ni ng'ama dhi biro dhi adhiacha. Onge sitima e kor gweng'. To magi kidhi medo eka koro ka ODM biro duogo ni eka mancha jakom owewa atieko. Mancha jakom owewa waduogo gi ma. Ok onego bed ni giwacho gi dhogi. Japiny onego bed ni winjo kende. Koro ka wadhi manyo to watim ang'o? Ma ema nomiwa mana kaka ng'at mane omi talanta ka, ma ema waduogo. Ka ok kamano to gigi konyo mana josiasa. Josiasa. Mana josiasa. Erokamano.